Mago mag tuchinga nyakora mga juang John Kariuki matugone club mar Limuru Country Club motelo ne jotugo wetene Paul Kahura, Tony Karani gi Victor Gishuru ka loch mag tuke golf mosir gi bengi mar KCB mano bagi alap mar Limuru Golf Club. Kariuki no yudo points pade koda biro machalre gi jatugo wad gi Tony Karani ka Victor Gishuru no yudo points pade koda achiel mano miyo gi loch mano mar points 110 kanyakla. Wilfred Gathu, Nicholas Gathuru, Wale Samwambura, akachiel gi Mathungang, ano utieke thuolo mar ariyo gi points 106, timbe ariyo gi ong'ado tiko mar yuoro e tielo mag finals mibiro bagi alap Makarin Country Club dwe mar 11 gane. Kamachiel e kind jotugo kachiel James Akimani gi Skola Onsogo noyudo loch e kidieny mar yawuoyi gi Wakini kaluore. Tielo mar 4 matuke gi biro bagi alap mar Ilwe Golf Club ka timbe ariyo mabiro kao loch kanyo bende biro yuoro e tuke mag finals. Oh yeah, partner. Well, we will probably have to play Karen one or twice before the grand finale, and I'm sure we are up for the task. One of our team members is a handicap one, so I'm pretty sure we can take Karen and we can take this into the grand finale, and we can win. Kamachielo nyakora